Tendiruok mar kanisni e pacho ka NCCK dwaro mondo migao mar arita okwang'uono e lela kaluwore gi monj manyo otim ne jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua e od lamo e kaunti ma Nyeri, kendo omak jogo manyo otimo monj makamano mabiro e kinde ma jotelo opogore bende medo kwedo monj makamano magiwacho ni dhi ataro gi chike ma pacho kae. Opogore medo nyuolore e wi monj mano otim ne jatend DCP Rigathi Gachagua e kinde mano yore nyasi mar lamo mano bage kanisa ma ACK Witima e kar chung od bura ma Othaya e kaunti ma Nyeri Jumapil manyoro. Riwruok kanise NCCK kutane kod jakom mar Bishop Elias Otieno yango ni ma en monj mar ochiko mano otim e od lamo gino magiwacho ni odhi ataro gi chike ma pacho kae ka bende giseo wito iro malongo wang' mano otim e od lamo magiwacho ni kide kelo midhiero kod kuong' ne piny Kenya. Gidwaro mondo migao mar arita okwang'uono e lela kendo gitim nonro mapiyo magimak jogo mano opango kendo otimo monj makamano. Bende gidwaro mondo mi okaw okang' ne obila mano otiyo gi iro malungo wang' gi lisasi e timo monjno ei kanisa. Jodolo kod jokend ratich oganda e kaunti ya Mombasa dwaro mondo mi piny owacho ochiw ler e wi monjno kendo kaw okang' mar chik ka giwacho ni rem timo kamano nyalo kelo tulo e pacho ka kinde mabiro. Twaomba serikali iheshimu nyumba za ibada zote. Twaomba serikali isijaribu kuvuruga au kuharibu na kuwatoa fikra watu ambao wamekuja kuabudu Mungu na wamekuja wataka amani. Mungu alete amani katika ulimwengu. Nyumba za kuabudiwa Mungu zinataka ziheshimike. Ninajua kwamba taifa letu tulimchagua rais na tukampa kura na sasa ndio amekalia kiti. Tungeliomba polisi waajibike na waeleweke kwamba taifa la Kenya lina watazama wao. Raia wote wanaangalia polisi. Tunataka wa record statement, tutajuazi mambo ya criminal haina limitation. One day one time somebody atakuwa responsible na tutaona matokeo. Kwa hivyo wasife moyo, na sisi tuko nao na tunataka wale waliohusika wote wachukuliwe hatua za kisheria. If you cannot do your job, then vacate the offices and let those who can do that job better do it. Leo tunazungumza kutoka Mombasa kwa sababu Waswahili wanasema ukiona cha mwenzako chanyolewa chako kitie maji. Iwapo kuna mtu yoyote ako na difference na mtu yoyote yule, kama walivyosema waliotangulia, ni kwamba ngoja mtu amalize ibada yake, atakapotoka nje hatua za kisheria siweze kuchukuliwa. Lakini mnapokwenda ku-attack worship areas kama hizi, mnatupa tear gas ndani, kuna infants, because kuna wazazi ambao wanakuja na watoto wao wamewabeba wakiwa ni infants. Kumachielo, jalup jatend duond bura mar Jubilee Fred Matiang'i oseo monjno ma owacho ni en tim wich kuot ka obuono sirikal mondo dhi joge Gachagua mamoko kuom josiasa liekoni ema noloso monj makamano. But we shouldn't go the way that happened yesterday. Very, very shameful. And we have seen this again and again and again. The level of arrogance that you see, goons, armed people moving around. And for me, no one will tell me, will give me lectures about, we didn't know what was happening. A national leader of Gachagua's stature, when they move to a particular place and they're going to have a function in a particular place, the county security team knows. The National Intelligence Service officers in that area knew that there was going to be a meeting that day. How can you tell me that they did not know there was a plan to disrupt the meeting?